Kinam. Erakona Fred Makonyango Marka Mrongo. Okora kaini Mos Dawudo Bay. Akao Mos ni Okinyi Makauno. Kak no serumo. Geoffrey Rodi Wodorongo, the usual suspect. Asante sana baba yudo oteni kaini babar. Mangago kumo bendo keted wojo kina Mukinyi Makawono ni 2291 namba bara SMS minyalo tudori kora kaini. Inyalo di Facebook page. Marido Lake Victoria like page no endo kaiti weno ote kanyo. Nyalo bedo maber ote go kubro somo kachel. Onyalo Joshua wajoni Japana wijo maber antira yara shitika. Ochwake manade. Waja wodno. Waja wodno no uru ne mon. Mon tiyo kodwa marach. Okay. Aito nitiere wod mineli kene ko kuma kisio kona nuwo sega winjo maber. Zani ne piny kisika india winjo nyakalondo ma Victoria loud and very clear. Akadi poni nitiere wach no endo mabendi gombo ni mondo waluni wan wat kauthulo mar wakene mondo watimango waluni wach no endo. Kori ngeni ya an mi nyaguro na. Kawuna dwa wacho wach moro kama bet ngufu ne ni malo matin. Kendo adwa ni mondo joma mine ochikitgi kabisa. Mondo giwinja. Awinji. Adani ilor na thum. Inama dong ina maloro diga thum ya. Bash. Ngama no kwong timne operation e piny mangima. Adani winji ni maber. Kendo ni miya iti kabisa uru na. Okay. Ngama no kwong timne operation e piny kamo kwongo ne ndichuo. Winja maber. Ngama no kwong timne operation e piny mangima kakoka piny ochwe, kakoko kwongo chwe ji ne ndichuo. Ura wacho maber ni notere nindo mogolo ng'etne achiel olos godo ng'ama miyo. Donge nogolo ng'etne achiel olos go ng'ama miyo. Koro nyiso ni dichuo en jawo. Dichuo en jawod. Iwinjo? Ng'ama nokwongo bedo jawod en dichuo. Koro dichuo en jawod. Iwinja? Koro adwa ni mine winja maber. Koro dichuo en jawod. Jawod irito maber. Jawod ok cham alot. Jawod imuro ne pilok. Jawod imuyo go mos. Jawod idesa desa. Jawod ok gone koko. Jawod ok kwa pesa. Jawod chamo gik mamit. Jawod en ng'ama isikiji wajwa gi wach. Kato mugik. Jawod nyaka lemne. Aga mamano ki kau tolo mano ki wakare mano ki timbano. Mi pande ki timbango. Tin? Tin? De ki tim? Mati mukaman? Tin sana. De ki tim? Mbona ngwene kwenka kwenka.